Riwruok mar jopuonj mar NAT koro dwaro mondo mi piny owacho omiluora kendo olo chik mar chwalo omenda mar somo ne skunde e atamalo 50, 30 kod 20 e tam ka tam nyaka higa ruma. Ma oketie lera kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu mane oloso e kinde nyasi mane okelo kanyakla jopuonj e bwo riwruogno e boma ma Kisumu. Oyu okoni skunde chandore nikech deko mar omenda kowuok kuom piny owacho, gino maduoko somo piny. Nyaka sani gi juma achiel to iloro skunde, omenda mar tam mar 2 pok oter duto e skunde. Relationship with the TSC, our employer. Piga picha tafadhali yao. Now, anybody recruited into comprehensive medical cover, we are wasting a lot of money, a lot of resources in the group life cover. And TSC committed to talk to Treasury about group life cover. I've given an ultimatum of 3 months. 3 months. If not so, let you get back your medical allowance. If we don't address the ratio of 50, 30, 20, the sufferer in institutions are the heads of those institutions. Because parents know that the government has catered for free education. So we appeal and we want to command the Ministry of Education. Can you adhere to capitation regulations about the ratio? Nyakora Mugejuang gikanyo adwani wakao yoyo madundo gisani wasoma nemo kuom ote ma uchwalo no achiel kachiel kama wantiere live e Facebook. Frederick Osuru ngisa kaino Imre Joyce ngisa ni IEBC toti ne jopiny gi ratiro kik gidonjre kik ginind konchiel. Wacho ni an kaka jakanyo mar ODM an gi geno ni tend ODM biro miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo magihero kendo manyalo tiyo negi makare. Otieno maber ne wuonwa mano Pastor Michael Osuru gi kwarwa jaduong' John Otieno